Jatend piny Kenya William Ruto oseo jogo mosebedo ka medo liet mar siasa e pacho ka kowacho ni nyaka sani osenyiso kit telo makare ka ochumi ma pacho ka bende osebedo motegno. Omedo jiwo tiyo kanyakla gi ogai maduong' bura mar ODM Raila Odinga mowacho ni pachgi chalrego gino momiyo tiyo margi kanyakla osebedo mayot. Lidio Keyo nigi ler. Ne en romo mano kelo kanyakla jotelo maya e dhood Bagusi mano timore kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto. Romo mano tele gi jatend piny kotene gi ogai mar ODM Raila Odinga. Jatend piny oseo jogo ma osebedo kase otelo mare kowacho ni gionge gi chenro moro amora ne oganda jo Kenya. Onyiso chir ma en go e sirikal manyuanda mar broad based kowacho ni en kod ogai mar ODM Raila Odinga gin kod paro machalre miyo yot mondo mi giti kanyakla mar bero piny Kenya. Korka kore ogai mar ODM oko oganda mondo mi oket siasa tenge kendo gichom wang'gi e gero piny Kenya. Mimi ni former deputy party leader wa the largest party in Eastern. ile ya baba. You can never have this, you can never be this lucky. Because Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader. So anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. You know? The same things I believe in is the same things Baba believe in. I was telling another group here, what I am doing, if Baba had become president, he would be doing them. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Itakana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Baba, asante. Wakati uliona kwamba nchi inaelekea kwingine, mkakubaliana na Mheshimiwa Rais. Leo hii tuko na amani. Your Excellency, kama huwezi badilisha nchi hii, we don't care mambo ya two term, wachana hivi ni mambo ya two term. Kwanza, can you fix it? If you fixed it, if you do not fix it, no another person will fix it. Watu wako na machungu. Ruto nyiso geno mare ni piny Kenya ni elai makare e yore mag dongruok ka bende olero ni ochui mapacho ka ko teko siling kapimo gi dola ni kama kare kipimo gi kinde ma osekadho. Our foreign exchange earnings, our foreign exchange reserves, has grown from $5.7 billion. Now we are at $11.8 billion, the highest in the history of Kenya. I can now confidently tell you that we can now plan the future with a lot more certainty because we are in charge of the economic situation. Owacho ni chenro mag puro segondamo ka bende osekedo gi jomibadhi manopong'o sekta no bende omedo gode bene gedo mar ute manengo gi ogonyore. There were even demonstrations about Onge. Simnajua hivyo. And it was necessary for us to make some decisions on how do we deal with matters agriculture. Today, we are building houses, we are building markets, we are building hostels, and this country is going to change. The largest housing development in any town in Kenya today is affordable housing. Osingo ni osiptende mabandia ok bichulo omenda e bwo chenro mar SHA ka bende onyiso mor mare ma sekta mar somo osego kowacho ni sirikande osemedo omenda e kuonde tiegruok kendo ndiko jopuonj modhuro. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi.